Kendo wadhi nyime gi weche manyien. Jatend migawo mar jotich Moses Kuria osingo mar neno ni jotije duto mag piny owacho otiyo ne jopiny makare kendo e yor ratiro maonge yulo e apisi kaka gisebedo ka gitimo. Kuria loso tok kawo apisi odiochieng' ma kawuono kowuok e lwet Aisha Jumwa makoro dhi telo ne migawo mar kit chwech. Aisha Jumwa bende osingo mar tiyo machiegni kod Moses Kuria kendo neno ni jopiny oyudo kony maber e seche ma gilimo apise mag piny owacho. Joyce Duor nigi ler mathoth. Koloso Harambee House to kawo telo kaka jatelo manyien e migawo mar jotich, Moses Kuria onyiso jotije piny owacho mondo ng'ad bura kigin kadibed ni pod gidwaro tiyo ne jopiny kose oyo kaluwore ni osuru mathoth michoko kuom jopiny atamolo maduong' mare dhi e chudo mar osara mar jotije piny owacho to gisebedo ka gitiyo ne jopiny e yo makare. I am of the view that we ceased having a public service a long time ago. What we have is public employment. So I'm asking all these wadosi you see here to transition from being in public employment to being in public service. Kuria owacho ni obiro bedo konono chenro duto mitimo kod jotije piny owacho maneno ni onge ng'ata mayulo e apisi, komedo ni obiro neno ni otiyo machiegni kod sirikal mar loch gwenge kowuothe counties duto mar neno ni otine jopiny e yo makare. Please get your act in order. I am going to have a microscopic view of all the projects that are being done in this country, both from a horizontal level within our value chain approach. And I want to assure all the county governments, I want to assure all members of parliament that I am not going to do delivery and performance from Nairobi. And I'm not going to do it from these air-conditioned lofty offices. Tukutane kwa ground. Kaka yorno mar neno ni jopiny omedo yudo services mag piny owacho mapiyo kendo machiegni kodgi, Kuria osingo mar neno ni omed ger huduma centers e kor gwenge duto mapachoka kaluwore ni jopiny osenyiso geno margi e yudo kony mabeyo kowuok e huduma centers. We have got around 893 post offices. What we are going to do is ensure that everywhere there is a post office, it's also a huduma center, because clearly Kenyans have shown that they have got faith and confidence in huduma centers. Bende osingo mar neno ni lokruok maduong' otimne National Youth Service NYS maneno ni rowere madonjo e NYS oyudo thuolo mar tije mabeyo. Ka bende Kenya School of Government owacho ni obiro kete rang'iny mamalo manyalo lombo nyaka jogo mawuok e pinje mamoko mag Afrika. But if you are a young person in this country, my simple advice is don't look for those other lofty jobs you're looking there. The National Youth Service will be the engine of transforming this country. It will be the engine of growing this country. And actually, it is my view and my hope and my determination that the Kenya School of Government will also be our tool for widening our influence, especially around Africa, by not just being the Kenya School of Government, but also by being the Africa School of Government. Jatelo manyien no e migawo mar jotich osingo mar rido kanda e neno ni jotije piny owacho otieno jopiny e yo makare kochiwo siem ne ng'ata ma ok oikore ne tiyo ne jopiny. If your vehicle is not moving, get out of the way. Odoa jam kwa barabara, so that those people who want to deliver can be able to deliver. But I want to tell them, a new sheriff is in town. You can allow me, but I'll make sure you deliver. Joyce Duor, Ramogi TV, Nairobi.